ni Senator Marwa Oburu dwani mondo oluong committee. Mago gin gik ma okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Leadership en gima you feel it every day. Is a journey ma iwuothe pile pile. To gima omiyo magi timre en nikech king'iyo again infrastructural formation mar kaka watimo governance Kenya kai. En ni MP Malega Usonga is already imagining no dwa bedo governor. Ma ene chairman mar budget be mar national government. Kidhi Ugunja MP osechako campaign no dwa bedo governor ma Siaya. Kidhi Rarieda kuma ayo tiende bende samoro liko no dwa bedo ngono senator. And these are examples mabe timre e counties mamoko be. Omiyo thuolo ma jotelo gi nyalo bet godo kanachiel kaka ne waneno ka gidhi state house chieng' cha. Thuolo no at the local level onge. Nikech gite ginere kaka jolweny mar kom. Governor koneno deputy ne to neno ne manga madwa maya kom. MCA be ko bet gi MP to neno ne manga madwa maya kom. Koro ineno ka arrangement machalo kamano samoro tamowa to address critical issues. Emomiyo governor kata ko wuok kata mana for 1 week kata 8 months kata whatever number of time to gigo ging'e ni onge ng'ama nyalo bite the bullet moluong ji kanachiel mar mondo gibed mondo gi address issues to but onyalo bedo gima ber kendo malong'o kabisa ka jotelo nyalo yie mondo gibed piny mondo gi address issues as they come up. Ting'e ni sama itimo plan no to plan maber bende ni gimiluongo ni risk mitigative measures. To risks bendo pogre. Onyalo bedo political risk, onyalo bedo security risk, onyalo bedo environmental risk, onyalo bedo risk mora mora. Koro samuse keto gi piny kama to allocate responsibilities. Ni Trevor in kantie weche mag security ibro deal god. Koro anytime makani tiere challenge to wang'eyo ni nitiere a responsible person. But sani okwane kama go timre makata mana case ma Siaya chando wa kabisa kendo kata simbe ma wagoyo barupe ma wandiko. We are hoping ni Siaya in county maber kabisa kendo ne county milongo ni the heart of devolution. Nikech wuon devolution akanyo. Tok nyal bet ni koro kwang'iyo performance mar counties ni koro Homa Bay chopo nyaka kamodhi host devolution conference. Siaya the heart of counties. To kata gi mose host okwane. Kero kamano kuom yosechegi. Wanajalo nyo kata stadium Trevor otamo. Awinjo kaka bawacho kero kamano. Mano Kevin Osido jalo nyo weche mag telo kendo jatend duol marango loch gwenge. Kero kamano.